koro twak makamano selwara Luanda we manage kanyo koso ubro bedo ko kawo kang machielo we adhi ir nyawadu machielo mano Andrew Kentiere kaunti ma Kisumu. Andrew bendo dichi manyoro na njo duondi kaniloso gi jofwambo bendo wacho ni kaunti ma Kisumu e kinde mabende kata koro useo kaunti ma Kisii ni samoro di bed ni osethicho nases prang'wen kod abich e tich mabedo osebedo ka ng'anyo. In medo dichi manyoro ni wacho ni kaunti ma Kisumu likre ni samoro usachu ibro bed ka ichungo. Nyal mna mi oler makamano. Erokamano Sharon, danga wachi ni en adiere ni Kisumu County ochungo msachwa. Kwana chupo nyoro godhiambo ne payslip no se wuok mag ji tok ji te noyudo payslips. Jomoko ok noyudo payslip. Ma an achiel kuom jok moko noyudo payslips go. Erokamano ahinya. Koro ywak maru en ang'o kata mana ne riwruok mar NASES nikech antiere ka gi Opetu Morris ma bende en jalup jagoro maduong' kaka riwruok mano mar Nando. In bende ang'eni ni jagoro bade ma Kisumu. Kwayo maru de bedang'o nikech par ni kinde mabende un bende uhinyoru jotuo bende hinyore e ute thieth mopogore opogore nikech wang'e tije ma NASES timo e ute thieth mago mag piny owacho. Ywakwa en machuok kama. Wakwayo Council of Governors. To wakwayo jatendwa maduong' moriwo Kenya mangima, Mr. President. Ni otemie timo mapiyo kohero jo Kenya adier. Okelie jogi te kamoro achiel. Governors, NASES, leadership, SRC, mondo mi wachni otieki. Kich wan be wagombo mondo wadhwa kod jotuowa. Mane kwayo ma wan go maduong' moloyo. Erokamano.